Wang'eyo ni kaluwore kod lokruok e chal mar kor lwasi ahinya to e cage farming kanyo. E kinde mokalo chien bende wasebedo ka waneno kata ka jolupo bende ywak kaluwore ni rech mag-gi bende tho. To bende gin ga rech mathoth ahinya. Ineno ka gichiew gokinyi kidhi e cage ni kacha tiyudo ka rech magi duto otho. Mano tinyalo konye yo machal nade nikech ang'eyo ni mago bende ikelo mana kod wechegi mag climate change. Tho mar rech manie cage samoro bende en the same thing mar pi. Iyudo ka pi mamalo koro liet. Pi ma piny ema ng'ich. Koro oxygen ok donjne reche. Koro pod en the same thing monego bed ni watimo actions maoko mag wa reduce kata chemicals bende mwatiyo godo e puothewa ma bende samoro iyudo ka ringo donje i pi biro ketho pi ma reche gi eki survive on. To bende moko bende yudo ka en mana chiemo kit chiemo mamiyo rechewa e cage nikech odwaro a lot of dedication. Odwaro ng'at midonjo godo kanyo mitiyo godo okawo tijno kamare. Maseche imiyo reche chiemo en saa machalre to amount bende ong'eyo omiyogi to wiyo ok wil. Koro nitiere a lot of nini ma idwaro kanyo to bende kata mana lony. Koro ningo bed ni bende wantiere gi training wasiko kwa miyo jowa. Apart from cage nitiere fish ponds bende ma bende another way of diversifying. Mwaneno kata Homa Bay nitiere jok magikonyo magi support Homa Bay County to kata Migori County nitiere joma support to mondo donji otim weche mag fish pond mondo mi wati kanyakla wasud mbele pamoja. To bende kata apart from that oningo bed ni wanyalo ng'eyo ni kata mana pur ija lupo lakini timo pur be seche mar rech odok piny masa moro kata namo lor to pod intiere gi gige ni mitimo godo pur minyalo dhi godo mbele kendo inyalo rito godo familia ni. To apart from that and above all oningo bed ni waluwore watiyo together in an inclusive way ni ng'ato ka ng'ato ong'eyo role ne mar kwe. To kantiere committee mar weche mag kwe kata rita kwe wakelo ji te nikech ng'ato ka ng'ato nitiere gi idea